Kawasudo nyakora mogi jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar NAT Collins Oyuo wacho ni riwruogno ne ok oketnegi liet moro amora gi sirikal mar chungo ng'anyo margi. Oyuo wacho ni okang' ma kamano nochopi e tok twak kod kuku mar tenda riwruok mar NAT. Omedo ni paro ma kama oluwore gi okang' mar piny owacho kod duol mar TSC chopo moko kuom dwachgi moting'o keto e tim okang' mar ariyo mar winjruok mar dok e tich ma ikomenda 2021 nyaka 2025 kod keto e lemo mamalo kwan mag jopuonj maromo 51,232. Jomoko wacho ni omiya pesa moro. Adwaro pesa malich ma ng'ama wacho ni omiya pesa ni wachna ni omiya pesa di. Niwachan misacha marito. Be onge ng'ama obwoga. Samanyo National Executive Council obet. Ne en ni wadhi nyime gi gomo kata wawe gomo. Kano duond dhano 48 oyango ni jopuonj mondo dog skul, notice mar gomo cha wa withdraw. Anan ng'a madawach negi ni atamra wachu. Kanyo wadok mos ka wacheko kodgi. Nyocha gigowa gine obindi. Ka gimiyowa list ma joma kama ne wane Naivasha cha ne pok oyudo promotion mobiro confirmed as heads kata deputies. Ni list mane ungo ne uru jogi oseyudo. Wakoni okay, kage yudo ten process ma is ongoing. Kara gima duong' mane wadwaro mar CPG mar CBA cha kete uru. To kano osekete ang'o ma kendo ne waywago maduong'.